Isaya 32:17. Amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndio inayozalisha amani. Winjo ka jo Tanzania wacho ni jo Kenya kik suot umgi e gigo matimore Tanzania wadong' e piny. Okadhi nyime kwan jogo madhi e kuonde thieth mag manyo kony bang' golo iyegi e yo mok ni kare midendo kaka post abortion care ni malo e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot mogol kod migao mar thieth e kaunti no. Lipot mogol kod migao mar thieth yango ni kinde mar dweche 2 mokalo rowere manyiri 2 sewito ngimagi bang' golo iye e yo mabende ok owinjore. Bisa mochung' ne chenro mar nyode kaunti ma Migori Joseph Okidi wacho ni rowere go ne ogolo iyegi kuonde ma ok ginyal yango ka bende ochop kodgi kuonde thieth ma odeko gino mane okelo tho magi. Jalup siasa mochung' ne chenro mag nyodo e kaunti jalup apisa mochung' ne chenro mag nyodo e kaunti Migori Sana Gunda wacho ni sani gidhi nyime kod puonjo oganda ka ginyalo geng'o golo iye. A lot of education, but the data that we have, we still have so many cases coming to our facility for post-abortion care services, secure and safe abortion. And then if your man not qualified to provide PAC services, then they secure and safe abortion. And most cases, when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility. Samaber mwanya lokonyogi, mondo build care, mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kora nyalo wacho ni there are isolated cases mosabedo godo in the county for the last 2 months. Allow me say that we have lost 2 mothers. Manode for unsafe abortion to unknown facilities, and then they came up to our facilities very late. As long as we say ni as a county one facility readiness, the minimum biro ge post-abortion complication wa manage. So we really continue with the community sensitization. It's a very amata maji mang'eny ok dwa kata no wachi. Ok gidwa kata ni wachi kata ka ponigi moro notimore marach inside the family, number 1, and then now outside the community, the new perception nyar ng'ane otimo abortion kata ng'ane no otimo abortion ok kudwa wacho but ng'ato hinyore. Ne Ramogi paro mar chik koro ni e od bura mar gayo kaka itiyo gi mbui